mondo mi oda dhoge kata obede panel kamibo bed ka idayo dhoge ne tich moramora. Ang'o ma onego bed ni ng'ato ikore mar wacho kata gin gik mage ma ng'ato onego bed ni ikore mar wacho kata gin penjo mage ma seche moko ipenjo mathoth interviewing panel kata kinde ma idayo dho ng'ato mar mondo mi omany tich ma jopuonjre ma o graduate onego bed ni ng'eyo gigo monego bed ni giwacho gi gigo moko onego bed ni giwacho kinde ma idayo dhoggi kuonde mopogore opogore ma gibro bedo ka gimanye tich. Dr. Mary Goretti. Erokamano Joyce, penj maduong' penji ni kweni machiegni yudi bet kanyo kaeto ikwayo obokegi biro godo ma original. Remember ma niseoro moko pele gin godo. Koro kiseoro kitikungo penji ni to nyiswa ni in ng'a. Koro in ng'a ni nyaka nyisi ni nyingi en ng'a to ibet nang'o miyo tijni idware tichake karang'o to be yani gima in pakri gima in maber giming'eyo. Katino nowacho about hobbies kanyo ero. Jomoko nyalo wacho ni an ahero go abal, ahero dhi wuoth kama. To ng'ani kata koro tijno dwaro ng'ama dwa safety na abal adier to teri to kenyal. Koro miyo sami nyisori ni endi inyisori maber maler kaka tijno inyalo time in line of that teach kaka in kaka ing'eri ng'ama in. Jomoko chako wacho kaya ni an ang'ama pda nyako ok onyuoma or an ang'ama miyo osenyuoma kama gigi biro konyi ging'e gima umielo ketiegiri wero. Yani package yourself maber manyisogi kinyisori ng'ama in kiti mani imiya na dakika 5 to dakika 3 mondo iwach ng'ama in. Koro mae momata a lot. How do you start? Kaka ichako nang'o? How do you describe yourself gi gima kaka gine nino ero? Koro iwacho maber and gigi nitie the first page of your CV kaka in ero. Koro miyo nyaka iwach gima in bang'e ero ibiro penji to ibiro ka iwinjo wachne nade. Koro kanyo be nyaka bedi adieri ni gima kama nawinje nanene newspaper nanene ko ndike social media nanene kama gidwa ng'eyo to be ng'e gigi adier kaka gono yudi kamano ya kukang gibire kodi to kamidware tich ni bi ng'e marom nade. Koro nyiso ni sama idwa dhi manyo tich kamoro kata sama ni interview nyaka ing'e ni kamidwa dhi tiye ochal nade kata kuluga na Ramogi TV nyaka ng'e ni Ramogi TV ni endi ochal nade nochak karang'o ang'o gire ma gitimo tang'o ma gin diere go ma be nacha somo manyalo timore nade anyalo dhi miyogi. Koro nyaka ibed gi idea mar kambi midhi tiye ni to gichal nade. En mar ng'ato owuon kose en mar sirkal kose en mar jomage to gitimo ang'o. Kik idhi thimba ni dhi tek ni oluki no. Dhi king'e gimidhiye tim background check about kambi no, about kambi ondiki dwa timo nero. Kaeto kendo nidhi penji ni to koro idwa ni itim tijni endi ang'o ma in godo. Nyisgi ni an kanane skul asomo gi subjects makamagi endi chal kama ma gini dwaro atimo internship kama atimo attachment kama or atimo kama nyaka nyatieki asebedo kata ka volunteer na lumlor school a volunteer. Koro gini ang'e matin kama yasebedo ka atimore nade adhi aromo gi jok makamagi e line makama. Koro magi gik maloso gik ma nawacho ni experience kande. Koro mano ema idwaro. Kendo mar adek mogik be nyaka ing'e kik ibo penji ni to in koro ero kwadwa miyi tich idwaro pesa adi. Koro nyaka ing'e ni tich midwaro ni edi bende en msara chal nade to rom nade. Kiko ni an adwa bedo adwaro tich to kipinjo wach msara adwaro ni adwaro kata na 200,000 adwaro 300,000 nyaka ing'e ni to tich midwaro ni ero en msara marom nade. Ma kikia to wacha ni an to eka chako kama miya uru gima oromo koda tang'e ni kaka obro tiyo maber no ero gik moko bro medore mbele. Kik iyie ni kacha wacho madongo moking'eyo and all that. Mar mogik mipenji mogik ni to ibro biro karang'o.
in thuolo marom nade. Again, kionge gi tich kaka wachacha ni an sani Kenya tieko skul niendi, an thuolo abro ikora adanya sa mudwarano kichan thuolo sani endi, or nyoni nitie kamoro nyamako matin nyago otungo matin watieki, abiro in a weeks or in 2 weeks time, not a month, nikech ing'eni ok iti kiriamb ni an kik ng'anye ni an koro pod aiko kiang'o, no, mano be idwaro to samoro nitiere vacancy no ero or fault na sano ma kimiyo thuolo mang'eny no be iluse kamano ero, koro nyaka ing'iri ni to ka gidwaro wacho ni an machiegni kama wadhi afundi kama abiro kata kiny whatever. Yes, to ore gik mane wacho mokwongo cha, nikech kane wacho ni ne tich moro to ikone dwa bulo ni pangla ibiro, mano be ok bi miyi, nikech nyiso ni kuma intiere chande ni ok genori kodgi maber, ikone nan kamoro wadhi achiw notice marom kama nikech tije mage kata no biro nyisi ni ichiwo 1 month's notice